To ka nyamburko mare mohinyore? Ka nyamburko chal, ka nyamburko mare ohinyore kata ene mohinyore to in gi third party, to ng'at mihinyo cha emidhi chul. Mani pogruok mantiere kind comprehensive kod third party. Lakini maberie moloyo, watemo jiwo oganda wani, sama ikawo ne gachi insurance, ing'e ni ngimani duong' moingo kata gari miringo godo. So koro senye mikawo okumba mar mtoka, dhi mbele ichaki ikaw okumba mari ni wuon, personal accident, mondo seche ma iyudo masira mar ndara, iloso mtoka tibende iyudo kaka ikonyi yoregi mag thieth. Quickly for Odhiambo penjo ni be uchulo okumba ne ng'ama onyiewo gari kuom first owner? Sami nyiewo gari ne gari ne mar ng'ato, nyamburko ne mar ng'ato, to odhi okawe ire, ere kaka otimo? Sami nyiewo gari, iyudo kinyiewo gari to en go okumba mar ng'at minyiewo go gari cha. Okumba no onego bed ni bedo cancel, tikaw mari from the time ma inyiewo garino ka en mari, onego bed ni okumba no be mari, nikech kapo nono ni inyiewo gari tikaw go okumba mar ng'at machielo, ka masira moro amora otimre ni to in ok nyal chuli nikech okumba no ok mari. Koro wajiwo oganda wani, sami nyiewo mtoka to en go okumba ng'at machielo, nyise mondo ong'ad okumba no mondo ikaw mari e mtoka no, mondo kapo nono ni gimoro amora otimre ni to wayudo kaka wachuli. To gimoro kendo machielo en ni sami ikaw okumba ni, maybe inyiewo mtoka tidwaro ni ikaw okumba, wabro miyi grace period ma inyalo loko godo details ni e logbook achacha. Ber kitimo transfer details ni mondo koro gibed logbook cha obed e nyingi, mondo ka gimoro timre ni wanyalo konyi e yo mapiyo, mondo koro mtoka ni obed mari. Kamano ahinya. Abuto ntiere seche ma ng'ato ntiere kod geno ni ka ntiere kod okumba to nyalo muone donje dhier koyudo